Ich gimi ji bedo kata mani ward med remo. Jogo marito aluora e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho keto kenge makare mar wito chupni mag plastik ma itiyogo e uso pi. Kaka jafwambo marwa ma Migori George Malero, jokedne aluora wacho ni chupnigo iwito oyaye kendo ketho aluora. Yore makare ma iwitogo chupni mag plastik ma itiyogo e uso pi ne oganda pok oketi e kaunti ma Migori. Bang' modho pi ma ikete chupnigo mag plastik, oganda osebedo ka kolo bologi kamoro amora kendo koro kelo lil mar aluora e kaunti ma Migori. Mae osekelo penjo mathoth gimomiyo okang' mar chik pok okaw ne jogo mawito chupnigi mag plastik e yono mok ni kare. Jogo makedo ne ler mar aluora osebedo ka golo duondgi mondo keto kenge makare mar wito chupnigi magiwacho ni koro ketho aluora. The government had a good track when we started banning the plastic. I think there is a bit of laxity, and I think we should just go back to where we were. Nancy Mangula matiyo korwogno ma ong'ere kaka Devolution for Climate Change Adaptation Program kata DACA wach ni chupni mag plastik gi ketho aluora kendo ber ka jiwo oganda mondo duok piny tiyo kod pi ma iketo chupnigo mag plastik. We need to come up with measures and innovations that can allow us to stop using the plastics, especially for the water bottles. If every office can opt to go for having dispensers versus buying bottled water, then we can go a long way. E bwo chikno mar konyo rito aluora ma ong'ere kaka Sustainable Solid Waste Management mar higa mar 2022 yango ni jogo matiyo kod chupni mag plastik e uso pi nyaka ket yo makare maneno ni chupni gi owiti e yo mabende ok giketh aluora. Chikni kata kamano koro pok oketi e tim. I want also to emphasize the importance of environmental management. I'm going to ensure that the enforcement they want to make sure that this plastic, whichever few they are in the market, they are not there. Kaka yo mar rito aluora, moko kuom oganda e kaunti ma Migori tiyo kod chupni gi mag plastik mowiti e loso mwandu mathoth. Chalo kaka bags mag sukari gieki. Iyudo kaka ranyalo loso gi malir gi ma los beautiful flowers. Koro miyo gino ne wango ya kakoro neno environment. Koro tiyo gi so many things. Taka gibed trefe mowiti, gibed kalatese mowiti. Environment conservation pod chandowa. Nikop one thing podo kwa bedo gi knowledge ma little bit large. Januari Ogada ma en jadagwego mag Kakrao e kaunti ma Migori osebedo ka tiyo kod chupni mag plastik kaachiel kod jwendni ma owiti e loso mwandu mathoth ma bende ouso mondo nweng'o. Gima nomedo miyo achako gini ahinya en lil mar environment. Yugi michoko gi aloso godo gik moko mang'eny. Aloso go table mats, should I say table mats? Aloso go dog mats, aloso go gudu, aloso go flowers. Flowers mag jo churches, market logos according to the church. Migao mar aluora e kaunti ma Migori wacho ne gidhi neno ni gikawo okang' mar chik ne kembe maloso pi kendo tiyo kod chupni mar plastik e uso pi mane ni chupnigi mag plastik owito e yono makare. George Juma, Ramogi TV, Migori.